pacho kae Harambee Stars nyoloyo Kilimanjaro Stars ma Tanzania gonde 2-0 e tuke mag laro okombe mar Mapinduzi madhi nyime e piny Zanzibar. Gonde mag Kenya nolo gi Boniface Mushiri kod Ryan Ogam. Kenya ema koro otieko malo gi points 4 bang' tuke 2 ka Tanzania ni e thuolo mar 4 maonge point moro amora. Kocha Francis Kimanzi onyiso geno margi mar kawo okombe. Inaikwa cross nzuri, nafasi inakataliwa, wanachelewa, lakini anajaka mlila mlango unamtoka na wana... inapigwa pasi ya kupenyezwa, lakini inakataliwa, wanachelewa, lakini anajaka mlila mlango unamtoka na wana... inapigwa pasi ya kupenyezwa, lakini inakataliwa, wanachelewa, lakini anajaka mlila mlango unamtoka na wana... We have to rotate the squad because this is a select team and every player is ready, and sometimes you have to give, you have to look at, and you also have to avoid because it's too tough on this artificial turf to play so many games. Yeah. So what we are doing is that players and the matches are so intense that sometimes you also need to observe, you know, the reaction of the player's body and rotation. Therefore is an ideal. Pia tumekuwa na time kidogo sana ya kutrain huko Kenya, so hatujuani, so consideration tu kidogo ilitupunish, but nadhani tumetuli rectify kwa tizi, ndio maana leo tumechukua point.